tugo rumo oganda wuok dhi pacho iko ka inoko kache ne okoro iluongi ref luongi to koni aya in ka red card mari dhi gik matimore kamagi kata jogi machiwo mich makamagi be ponono gitime yo ma ok ging'eyo koso kinde ma gintiere kacha chao ok oyieni mako jatelo mane telo ing'eyo mokwongo inyalo ng'iyo ang' momiyo ne gimiye that award award anomiye kapok odonjo ofis masani entieni mondo konye ing'e ni mago gin recommendation ka sani kidwaro tich Ramogi TV kuma nitie inyalo wacho no inwang' recommendation letters gin recommendation letters makonyi mondo inwang' tich koro kisedonjo wang'iyo to itiyo gi recommendation yo makare kata sani ka ami degrees university ka moba tie to ami recommendation to kidonjo office kato kori timo gik mopogore gik mana puonji donga nyalo declare batch na mano to koro ken gima na winjere gi office kata pastor mari nyalo choni public no Cleophas ni is my Christian child gik mana wa winjere duto ema otumo opposite koro nyiso ko chakre kawuono sache makoro kendo dwa donji tich moro a distance myself koro recommendation nyaka bedne okwayo Transparency International mondo miye another recommendation mondo ai obedno miye do wachon kata Transparency International no wacho na tiyo maber to kaka koro sani gi withdraw no koro sani o fight battle alone mano en adier bas ntie gimo mi wacho kanyo ma important no kaka kimeu gi gintie kod high education gin kod masters gin kod everything don't you Cleophas ntie gimoro iponyo ka penjire kanto jok mobedo highly qualified ni gitiyo go qualifications margi no mondo gikony go jopiny kose tiyo go qualification margi mondo hiny go jopiny ing'e sani kata kisomo wach ma media misomo maber ni Cleophas winjo ki analyze gazette kama ler kabisa kitiyo god qualification mari no mondo inyis jopiny gik matimre yo makare mano nyiso ni tiyo go qualification mari mondo ikony gang'ono ikony go jopiny to jogi are highly qualified lakini gitiyo go qualification mari no mondo gilos go mana igi kende ama gilos go other interest tok ma jokony piny nikech qualification mani Orin Haji is not questionable he is highly qualified Kimeo is highly qualified to gitiyo qualification omono gikony go jopiny kose kisedonjo kanyo to in qualified ito ga sim ko kamo in tim hama koro okiti qualification mari itiyo ga sim mogoni koro mano mwadwa penjire seche ma ng'ato dhi office the main question man ko kod Orin Haji en independence nitie gimiluongo ni judicial independence ni iwacho gimidwa wacho kaka en mokiluoro ng'ato nisi munyalo nikech sasa tema mitingo muma mikawo go oath cha iwacho gani ikawo oath ni bro timo gima kare ikaki ng'eye ma onge ng'ama bro kendo nyisi gimoro for benetim kata president no kawo oath no ministers no kawo oath no maybe bende nitie komondikie kamo e contract mari no Ramogi TV dwan mondi ititiji yo makare kaki ng'eye tigo e koki abende nitie kumago ekoka donge koro mane gima dware ka jopiny ong'eyo ni iyiero ng'at mantie kod independence kata sani king'eyo gima timore pinywa ma milambo kucha nitie gima timore sia nitie ywaruok mar kindo duol to kod Orengo Oduol is qualified donge en doctor he is qualified en ng'at ma is very good in accountant now your accountants wacho no they like no dual is using accounting experience mondo tem expose gima timore Siaya ting'eno Orengo kia weche mag numbers gi en ong'e gik